Machiegni maendi en chenro mar Dak Achana. Dak Achana en chenro mabiro ni sama chalo kamaendi. Watimega kama mar mondo mi waket maino ahinya e weche mago eko mag dak. To dak kaendi weche gi osebedo ka ng'eny samoro ma iyudo ka iywari gi weche mang'eny ahinya mag dak. Nitie mago moting'o nyaka chike, moting'o nyaka timbe, oting'o nyaka mago eko ma gin mag lamo, nitie moko ma bende gin mag dholuo. Dak ni en dak ma koro en manywanda od otenga. To kama en manywanda od otenga no nyaka ji dag adaga kendo nyaka ji dag mana chana. Emomiyo pile pile wabet kaendi mar mondo mi walosie weche gi mag dak achana tich ang'wen ka tich ang'wen. Ero uru kamano ahinya kuom bedo e chenro ni kuom sani wabro chako tudri kodwa kaka pile watudore. Ing'e maber ni watudre ga yore go mag mbui Facebook page en Lolwe TV. Un gi page mar Dak Achana bende mar Facebook eh? Na Facebook Iluongo nyaka ni? mar iluongo Dak Achana. Dak Achana Facebook eh? Dhi Nyaka ka- mar WhatsApp. nyaka WhatsApp eh. Koro dhi e Facebook kanyo endo mondo iyud ane Dak Achana kinyalo kok kamano ti gi hashtag mar Dak Achana ka in gi penjo dwaro kata mana kwayo moro amora mondo mi watudre godo kodi kaendi. Sama inyisowa kamano inyisowa kama intiere to inyisowa ni to koro in ng'ano to inyalo tiyo kod mano ma bende en namba mopandre nikech wech ji mang'eny ok dwa mondo mi ong'e ni to gin ng'ano giri sama gikelo wach. Adwa loso mang'eny ahinya e weche mag donjo ka nikech ber mondo ji ong'e ni adwa timo ang'o e Dak Achana. To e Dak Achana kaendi wantie gi jahocho ma bende en mama Bishop Nerea Mbewa. Donge ng'ama mama? Kabisa. Mama Bishop. Kamano. Koro apani ami nying modimbore kodi. Mane chwechona. Mano e in. Erokamano ahinya machiegni e chenro ma kawuono. Arwako jodak Achana e nying Yesu ja Nazareth. Erokamano. Kawuono ni wadwaro mondo watwag e wi wach moro ka Nerea mar ler kod rwakruok e dak ka. Rwakruok osebedo ni en gima miyo ji mang'eny bedo koda ka ng'ikruok kata chiedh nadi. Samoro gimirwako onge, ing'ama ne ijachan. Samoro kaka irwakri go bende ikia nikech ikiari. Samoro rwakruok ni endi en gima in ikia ni tiende en ang'o gimomiyo onego bed ni irwakri. Mi in kama in kichopo kuma ji nitiere to in irwakri machamba choche. Irwakri moro mana mar kamano ni tek ni aiumo dugi. Rwakruok kaendi bende nitie jomoko ong'eyo ni to irwakruok mondisore nadi. Koro ing'e ni kaka ichopo kuom ji kaka koro sani koro indisri chopo kaka indisri ni ing'e ni ng'ama chopo iri chopo iri ka already en gi adier e chunye en gi confidence moro. Oseparo diriyo. Oseparo wacho ni ah, ma ng'ama long'o madhi ire ni kaka orwakre ni ma ng'ama lo to kirwakri marach kata ng'ato ochopo iri ema onge. Nick, chieng' moro naa oda to awuoyo gi simu. To ka wachopo kamoro, to jomoko donjo e matatu mane wantie. Joma beyo, yani gindisore, gichwe, gin healthy, ineno ka gima gin jopesa. To girwakre maber, yani gindisore kata ka gililo wiyi, yani gin joma becho. Mok dipar ni ditim gimoro marach. Koro odonjo to bet buta to kalo, an nabet gi oko koni, to koro okalo bet koni. To kona niya, karach, karach, witi, witi, weko sime, weko sime. Ne, wekaw, wekaw ginene, wemulo sime no, wemulo sime no, karach. Koro nikech kaka ochal, I feel like ni ng'ani ng'ama ber. Karakia. Okasa, mokasa, mokasa. Nyum sime bag, ilos dho bag. Abe pacha pok ochiemo. Akawo ba simba aloro dho bag. To ne wan kode kom ji ariyo, kom bed ji adek. Aeto akawo bagna akete kinda kode. Nikech aneno no ng'ama olong'o, aneno kaka orwakore, yani kaka ochal. Ok inyal paro wach moro kuome, adier. An e ngimana ang'eyo ga ni jokuoye jomolil. Nikech emomiyo gikwalo nikech gionge go. Koro kata kuma kinene koro ng'ama onge go adier oonge go. To kaling' matin to ng'atno olor to driver konwa. Ng'ato ka ng'ato ngi bagne. Mago ne jokuoye. Ko driver cha be na mistake nikech nowinjo nyiswa before. Kata nok oyiene, ok nowinjo yienegi gitim ang'o? Gidonji. An kang'iyo bagna, kaka ng'ani noyawo bag akia, simu mane ng'iewo 20,000. Kaka nong'awo yawo bag akia, modogo olor akia, kaka nokawo simu, namanyo simu nyaka town. Akonde mayo, simu yangu imeenda. Amechukua. To kwa ndo nyiso jogo jokuoye. Koro ochuna mamanyo ng'ato e mtoka sano ni ero kaw nambana gochne jo Safaricom mondo gilor ng'ani dhi misuse nambana. Eka nolor e simba. Gima atemo wuoye rwakruok maber miwachono. E, inyalo dhi ir ng'ato kendo koro mondisore ma ng'ama long'o mok nyal kata hijacka ng'ani ok nyal kidnapa kumbe ng'ani ema ng'ano nokwalo simba ma, ma, eh, koro chieng' moro achako aduogo mana biro town aweneni ok kawa dhok ot kawa biro town the same same place kama noidhe ni wadgi oidho to nabet mbele tanyiso driver ni kik iting' jogo duonda maduong' ni kik iting' jogo kar mondo awuo mos osewabebe owacho gi duol maduong' to winja ka wadgi idho to en pod ochung' gi jaket giting'o ga jaket kama kata girwako half, half sweater Oketo jaket ne to umesema nini sisi tukitoka kwa nyumba maana kijana cha sisi tukitoka kwa nyumba tunatoka na maneno mawili atho kata dok ka ngima anyalo hobo wang'ino gi pala sani magol tong wang'i go te to pod orwakruok maber kamacha ondis ondisa kamacha koro achako tek mayom ng'ani dhi nega ne wadhi oko ng'at cha to chun molor kik oyudo ka nyoro ne nyo gi idho gimayo ng'ato sime mar elufu ki piero abich nikech nitie simbe mag pesa mang'eny koro ng'at cha pod fuatogi koro imi joma noneno ka giidho waidho go mtoka nikech waidho e state achiel koni kik iting' jogo kata sani wach sime cha aba adiro duonda ne abe nigi ma kara kia koro rwakruok maber to ber lakini endelea Koro atemo wacho ni rwakruok maber ok ok ni, ni, ni koro koro ji te joma jokuo ema smart to lokre ga mana ma smart. Ng'eny ng'ama jakuo en mana jakuo. To ng'eny ji awacho ni ji ni kata e buch anyuola. Bede kata gi giri moro me lawi moro mija dhiago go bura. Ok mok law mane oluoki to jony iweno golo e dho dhiang' ni kata miyago puodho. Mane be idonjo go ni bura an saa aboro wadhi e bura ka ng'ane. Iwuok gi gambut kitar dhogi bende ok irudho king'amo dhogi mm. To gine nene. Koro emacho ni ei dak ler ni adwa ni mondo wawinje ni to ochakre gi kanye nikech eh, nitiere ler ma ichuno to nitie ler ma wuok kuom ng'ato en ena gima ohero nitie ler ma bende ipuonjo ng'ato molo ahinya joma chuo ema pek nitiere ga ka e weche mag ler joma mine to thoro bedo maler nikech gin e pisa te oluok sende oluok lewni oluok ya obi nyaka ang' noluokre joma chuo moko nitiere ma en nyaka ang' nobed lweny eka kata oluokre eka kata orwak law moro maber be kata ng'ut lawe olil ok obadhe be kata mana law morwako oneno kotuong'ore otuong'ore en stained ok obadhe to maendi en dichuo miyudo ka samoro owuok e ot gimoro mondo walose maber en ni role mari kaka dichuo gi role mari kaka dhako sama nyawadu wuok e ot en ang'o? Oh, mano ber. Sama jawadu wuok e ot, kaka wapuonje e dak achana mar kanisa, ka en jaoda tinono kaka orwakore. Or in ema imanyone nanga. Koni baba, kawuono to ma aneno ka ber kodi. To chuo moko be wakatili maonge. Kimiye to koni mano ok adwar. Akoni mano ema adwaro. Yani oduoki ka gima ok in e ode. Koro chutho to ng'ama un go no mowinjo bed kiyoni e gimoro amora. Amor gi wuon nyithinda kabisa. En karwakora kapo ni wan kode. An law mirwakono to rachna. In gi lewni ma gony mano. Koro omoro to an be samoro ohinyo chunya koro lawa ma aneno ni ber ma ema adwaro. Ojama jama ni rach. To orwakore madier. Monyis ng'ama wan go ni kone ni lawno ok wadhigo kode. Omany law machielo. Koro ng'at ma un go ni ema owinjo bed kiyoni. En e kiyo mari. Koro onego bed ni kapok iwuok e ot kudak achama to wacho ni ng'ama miyo onego oyier ne wuon ode gima ang' orwak kaluwore gi kama odhiye. Ng'ama dichuo be kaber onego ing'i kaka chiegi orwa orwakre. Ma koro en mana joma oheranere. Kuond moko nitie ma ng'ato kata kaka nonindo cha ok ochiew kata irwako irwako tandarua idhi ok ong'e en no kaka noumo wiye chakre nyoro mane onindo cha mano e kaka onindo. Ok obadhe kata lepego eko nok ogo pas be ok obadhe. Koro adwa mondo wang'i ane rwakruok marach ni Chakre gi e ot ka Nerea, ji onego otim ang'o koro mondo mi ng'ama wuok e odi kata ka in dichuo kata kionge godo, law nitie nyaka ma siling 20, shati, kata idhi mana Gikomba ka ibo yudo shati ma siling 30. Kata 10. Koro onge gimoro niya, ni in ok inyal bedo ng'ama ler. Mano en X. To pas, nitie nyaka onego e pas ma siling 10. Go agoa shadi kende pas kata ionge gimoro, kata koro iwuotho e town to ionge gimoro. Iyudo ka kata ang' polis ng'iyo ji to in ineno ka kari kanyo polis weyo aweya nikech polis be ng'iyo ni ng'ani mondo mi obed kamae nyiso ni kata pache be ojwang'. Oyawre. Ee, pache no chal nade? Ma ng'ama ler kata gi brain nikech ing'e ni cleanliness is next to godliness iwacho kamano. Omiyo yo maler madhi to kwelo mago joma koro tiyo gi advantage mar ler no marach. But majority of guys iyudo ka ler ni endi konyo. Ler iyudo ka ng'ama owuok e ode ka ler, either en muuni, oonge dhako. Kata ka en gi dhako, to en gi dhako mohere. To chuo ng'eny ma nigi mon mok oherogi, giwuok e ot kochalo atang'a yuod ogola. Ma en orwako law ma gima mach onge, en gige go clash te. Long clash gi shati, shati clash gi gimoro amora, king'iyo kodhi to ochalo gima koro kanyo kisran dwa timre. Koro adwa ni mondo mi ma obedo puonj ne ji Gikone te. nitie wuoth ma ka ng'ato wuotho to ineno ma kisran mbele ne. Mane ng'eni ma kisran madwa timre. Ing'e seche ma koro nitiere iluongo ni a misfortune ma wants to happen. Sama gima marach dwa timore. Koro mano e kaka ineno ka ng'ano dhi. Owuotho tineno yat ma chalo kisran madwa timre. Koro nikech kit kaka orwakre, o clash proper juu chini. Koro adwa ni mondo iler kaendi waketi ng'ama dichuo ka bed ni ler onego bed ni obedo nang'o kichako gi wiye idhi e koke gi wapuonjre apuonja ing'e ni gigi ipuonjo e skul to ok nyis ni kaka ji osebedo madongo to koro waweyo puonjre nikech ji mang'eny nitie ng'ama dichuo ma kata kobeto go e mesa ni iluonge kata mana for coffee koketo koke e mesa ni i to kata coffee miluongo java cha Chunyi oseaye. coffee miluongo java cha chunyi osemanaye nitie nyako ma kata iluongo mana e date koke okia loso kochopo kacha cha magi to koro nabiro ma ing'e ni nitie gima turn ji off kuomi abiro iri ichal nade koro in kaka ng'ama miyo puonje joma chuo ing'eyo gi ing'e ng'ama ing'a miyo puonje joma chuo kaka ng'ama dichuo onego bed ni ibet mondo mi obed ni ler adwa ni los kabisa gi joma chuo e ler gin ma gin ma wach gi thaga kodegi ok iter e laundry jacket okendo dhako nyaka luok jacket makata jacket en jacket mana mar kaki matek to nyar wegi ang' noyware go mapudh lwetene te Morudh gi brush. gi brush to iyudo ka samoro kata laundry en kata siling 50 ok onyal tero kok kamano wuotho gini kotuong're motuong're kamano endo to obedgo abita dichuo onego bed ni yie wi dichuo onego bed ni chal nadi oliel te koso ogure maber koso otim nang'o to onego bed ni koro seche ma koro kokene gi bedo nang'o to onego bed nadi rwakruok mar ng'ama dichuo nyaka belt ne Nyaka loso gi joluo nikech ing'e ni jaluo en ng'ama ohero nyadhi to ohero ler but nitie moko maketho sama in gi dhako maler to in dichuo ok iler iketho chuny nyakoni sama dichuo olero dhako chido eh mano koro rachie moloyo. An to aparo ni number one, kogno ka ema ng'ama dichuo owinjo ng'ad koke. Chuo moko iyudo kopidho kogno, nopidho ma koro apenjora to chuo gi to kopidho magi to kopidho nang'o? Donge swag? Ko swag ang'o gini? Dichuo owinjo ng'ad. Ne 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 mano swag ne. Ing'e ng'ano nigi swag ne. Higo ni nang'o mano swag. Kogno owinjo ng'adi mano number one. To kopidhe to ler. Eh, kopidhe to ko sama ng'ani chiemo to onge gima lero nikech obiro gwanyore go ni kinjaro ni. Nogwanyruok kinjaro. Eh. Mano chilo osedonje already. Koro onego bed ni kogno no ong'ade. In fact, mano adier, ler, ler sie to owinjo ng'ad kogno. An gi pastor wa moro, my former pastor. En odhi nyaka pedikiwa, manikiwa. Iluongo nang'o? Odhi oluoko koke, odichuo. Irudho tiende mawirne clear e koke mapiny. Machak chwer luok magi e mawirne clear. Koro chieng' moro apenjo ng'ama rudhe ga to, to pastor, ere kaka odwa yalo nikech pache te nie gige mon ni a a mano mana ler. Koro ng'ama dichuo owinjo bed maler. Ng'ama dichuo kata ng'ut sati ni sati dhigo wuoth kiduogo gonye. Ok ni en ma kiny irwak kiny irwake. Asto ng'ama dichuo ing'e ni chuo moko ni juoth gi ka juoth chuo moko ng'o ing'ogi. Be inyalo umo umi ka ng'ama ng'ato odhi oko matin maduong' nikech yuothe ne otow. Yuoth ng'a dichuo. Kotow to kata rwak masati machal gi mari ni king'awo badi ni to dong' mana pi. Tiende ni nitiere gimoro ka, yier moro ni ka. Nyaka liele. Kiseliele ma yuothi dong' maler ka pi. Ng'ama liel ni onge. Eh, In aina kendi. Dong' en gi jilet. Ok ochwer kende. Kwani ichwero kose liel? Ichwero. En gi jilet. Oywe gigi oko. Koro kata kirwako sati mabet omiyi, to kata tim kama to ng'ich cha onge. Ng'ich cha be nyiso lil moro. Koro joma chuo, lieluru yuothu bwana. Liel. In gi dhako kete liel, mon moko be fujo, mon moko mon moko wakorofi. Ok nyal lieli, noliel ni yuothi, ya nini? Koro kaw jilet. Onego dhako liel ni yuothi? No. An to aneno ni ok ochuno. Ok ochuno. Ne bende dichuo no en owuon owuon ema otiyo tije. Man mano dende. Eh, mano dendi. To donge nwach ni denda, dendi to dendi denda. Sijakata. To kang'iyi kamano chieng' maonge. Oh, yeah. Koro nyaka itim atima ite jikaza jikaza jikaza. Asto wan gi chuo makia kata rudhore. Ka ineno tok it ka ka ka. Hey, iseto iseto kama iseto kama ikweni ito ito kit ka. Etie it ka ka. Kama ranyam nyocha oriwre gi ng'utne ka. Pugo ni. E dingi kanyo. Inya yudo kolil ma ka un gi ng'ato kata mtoka king'iyo kama. Nobet bathi. Iyudo kokiko dikiyo. Nitie kala marateng', kala ma brown, kala ma malando, kala machal nade. Ya ng'ani chal nade. Koro ng'ama dichuo kaluokore, rudh ka rudh kabisa ka. Ka irudho kabisa ka. Joma chuo winjo wach. Mago kuonde ma koro nyaka urudhi nikech uwil kata gi tuki. En puonj kawuono kaka ji dak, magi koro gin dak, ler gi ler gi rwakruok. Weche moko ni idhi adhiya tiolo pi wang'i ni tiano koro onge. Wach en mari. Wan gi chuo moko ma kogoyi gi mwana tiringo. Iringo adier nang'o? Ok orudho lake. Oral hygiene. Mano iluongo ni oral hygiene. Oral hygiene. Ok orudho, korudhe to irudhe gi ka. Eh? Mbele ni. Lak sie kidwa rudho. Rudh, ket brush. Odonj nyaka ku. Irudho malo to irudho piny. Imiyo miyo dhogi, pod imiyo miyo laki ok ing'amo. Irudho malo to irudho piny. Kawuono kawuono ma klas ma maler. Irudho lak koro. Mano brush Pod ok ing'am, pod iling' aling'a. Hu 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 hu. Koka iduogo ko. Kendo iduogo koni. Koka ing'amo dhogi. Rudhe kama ichiemo go ni, lak moko monyany mokeko kaka michamo go chiemo ni. Rudhe ka, rudhe adudha kama, kama, kama. Iduoge mamalo bi rudho kama. Mano ing'e ni pod iye pod iling' aling'a. Kendo ichako irudhe kama. Mano irudho kama ichiemo go ni. Eh? Koka iduoge ma iye gi malo. Rudh brush katimore ni. Koka itime ni. Tiende sama itimo kamacha nitie jomoko ma ok ti gi toothpick. To brush biro golo chafu go. Sama irudhe kodhi malo to odhi piny, odonjo e kind lekeni. To kitime ni i, to mo odong' ka. Kendo piny be kamano. Mano mana lak kende. Weri gi muya pok awuoye. Colgate nigi muya maber. Ya, yani toothpaste nigi muya maber. Koro donje lewi. Rudh lewi mirudh nyaka dandi. Ma kata dwa mang'o eh, rudhe rudha. Koro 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 ka ng'oki. Ok ing'ogi. Sama iwinjo kod ma tigole irudho gi oko ku. Kirudh kamano didek. To chafu madung' ka owuok. Koro kudu pi. Sama ikudo pi no be chak iluok gi brush. Pi ni dhogi to brush be ni dhogi. Golo gik modong'. To joma onge gi brush. Kionge gi brush kede nitie ituroga. Tur kede rudh lekeni kaka pimoni no. Ma kotami ni yath onge, ket chumbi e kede no. Rudh go laki. Rudh nyaka lewi. Ha? Ibiro bedo ng'ama cha safi. What next? Penja kendo. Akia ni uwinjo kaka irudho lak. Ma kata ing'ok igo ni ho to in irudha rudha. In irudha rudha. Otek kawuono. Koro koro nitie chuo moko. Oluokore maler kabisa. To alama mar um ka ka. Ineno gima siamoni ka. Ka nitie gik mowuok e mar ochere mathindo thindo thindo thindo. Ng'ama luokore to ok rudh ka. Nitie gik mowuok ka. Chieng' moro ichek ng'ato. Nitie gik moko rochere mabitho bitho, rochere moko mathindo thindo thindo. Ging'eny ka. Mano chafu. Mano chafu. Koro sama iluokori cha, kaw usi ni no, rudh ka. Ka. Weri ka mondi. Ka. Koro kiduoge ma. Kirudho ka, to gik mawuok mabitho bitho morochere ka. Ok bi yudore. Kawuono imako imako dho japicha Han Sansu wuoro kaka luok luok nyaka tie it kuno moda ji ok chopi kawuono ji luokre nikech onge tugo ji nyaka bed maler ma, ma onge any other way out eh, nikech kilerno koro kata joma biro kata e odi kata joma Mor. ji mor to in kata joma idago e odi kaka yudo kilil kata ka Yani ginyalo kata jong'ine ka konyi. gikweri nikech dichuo otamogi. Giluori, in simba. Inena kamano. Chuo nitiere kaendi ma wich, yie wich onego bed ni ng'ama dichuo keto nang'o ka ber. Nitie joma keto wigi ma modwa dongo kaka koro mara ni, nitie ng'ama bende liel wiye no te, en ok odwa yie wich. Muma wacho nwa, dhako ema nomi wiye wich mondo oumgo wiye obed kaka raum mar yie wiye. Ondiki e Muma mar Jo-Korintho. To ng'at ma dichuo to Muma ok othibitisha nikech ka dhako yie wiye omiye, mano nyiso Nyasaye ong'eyo maber ni dhako ber mar dhako en yie wiye. Koro dichuo nyaka liel wiye. Kete masot kaka mari no ber kabisa. To ok moko matinde owe mochikre Mano, mano, mano koro ok dichuo. Mano koro ok en dichuo. Ok en dichuo nade to en wuoyi. No, ng'ama dichuo. To mano be swag. Mano tero swag ne lakini ng'ama dichuo winjo shorten the hair. Ma yie wiye bed mathindo maber ondisore. Naneno ndalo moko aromo gi dichuo mogolo wiye ka dhako. Kae ting'e ni ka dichuo ogolo wiye koro akia noneno nade oneno ma koro ok en dichuo yani oneno akia noneno nade nikech mano ok margi. Mano ok margi. Koro onego bed ni ng'ama dichuo at least keep your hair short kok mano nitie lielo but obed neat. Ibed maler. Yani yie wich moro ma kata ka ng'ato ang' makelo afya. Ing'e nitie yie wich mokelo afya. En okelo mana tho, okelo mana chandruok, okelo mana dhier, okelo mana muodo lak, okelo mana tuo. Mago yie wich mage? Ma ok chal gi mar dichuo. Mago koro koro yie wich mitimo nang'o? Koro mano iloso kawuono e wach mar hygiene. Mano e gima watemo ng'iyo kabisa kaka wanyalo Ing'e ni timo. wawuoyo mana gi malo ko. Eh, waloso mana gi malo koni. Pod budho ni kawuono, kawuono en ler e rwakruok. Gik moko tu. Wadwa lose. Kendo kawuono gima idimbona kabisa en kit luok gi kaka ji onego bed ni at least keto oral hygiene to bende gi kuonde ma onego bed ni kaka ji luokre to gi kaka onego bed ni at least kuonde moko kaka koro yuth ng'ato onego bed ni nitiere maler. Kirwako shadi moro to shati ok ni koro kaendi otho athoa ni en Ni koro liet osegoyi. Eh, ni koro in sweat kabisa ma kata kama ji nitie to koro tich tek ateka kaka ji bed ji ol. To joma chuo kiduogo ka wae gine joma chuo luok ma ng'ama dichuo urumo gi malo ku. Kama irudho tielo piny kani dichuo ool. Ok chop kaka orudh tiende onge. Iole mana pi ka ja barasa. Olo olo. Dichuo machal kamano miye kata mana situlo bede. Rudh tiende kata mberu, then, rindi yani. Kete obede. Orudh tiende kobet piny kok onyal riewre konding'e lit. Orudhi e tiende. Minago kamasia to mana marateng'. Ing'e ni kamasia marateng' kimiyo ng'ato ng'at ma tiende barore. To ng'inyo ng'inyo ma kamasia ka dong' ei kama obarore cha. Koro neno marutenge. Koro miye marateng' no maka chieng' moro okuodo wiye to ilokne marachar rachar to ok nen. Koro jogo ma koro imiyo nyaka sul gi then mondo wabedie warudh tiende wa Sindio? machuo. Kech iolo onding'i ok nyal riewre. Ng'at yoro ok nyal riewre mayot. Koro ok onyal riewre puodho donge idhi. Nere ing'e ni kiluoko aluoka lewni maber kaka ng'ama dichuo. Kiny ok iyud onding'i. Koro mon ema nochwo chuma mar onding'e igi. Mon to riwre, mano e kaka gintiere ga. Wadhi e yueyo nere ka waduogo. Waduogo. Kawuono en ler gi rwakruok. Onyiso ni saa dhi waromo adier odhi piyo ahinya. Weche go Weche gi ema mit. Weche gi ema mit. Koro miyo ka waduogo pod wang'iyo weche gi mag ler gi rwakruok. Kawuono le mondo mi waket ler kuma ji nitiere. To mana mar del ng'ato gi rwakruokne. Ok odwa donjo e weche mag sende gi ot gang'o. En mana ma. Nikech kaendi ema ji neno sama iwuok oko. En ang'o ma koro ichiwo? Sama ilerno, en wach mane ne jaodi kata ne chiegi? Mago e weche mwaduoge en dak achana. Machiegni kendo janeno ma Lolwe TV ka waromo kodi sechegi en daka chana. Kawuono ni endi wawacho ni aa wach moro kia ni ne babowa otimre nade kia nodonjo gi ranga achiel kawuono onge. Waseyudo ka weche mang'eny kethre kae nikech sani koro ji ok ler e ute nikech ji winjo weche mag chik moloyo ler monego bed ni ji ler godo. Koro ji luoro mana kuonde moko ma, ma ging'e ni ok lose wach ler. Kawuono daka chana ochimo ler gi rwakruok tir. Moriere ti. Moriere tir. Ok ang' wan abare bath dalani kata e tok dala. Rangach moriere. Kawuono oriere tir. Wadonjo wadonjo gi fujo. Ka wang' apaya. Koro iwacho ni ng'ama dichwo nyaka mithene gi stool kata tek orudh tiende. Tilo bedo nitie gi kagakla ka rech. Ng'ama dichwo ko- Chakne mana gi, gi kidi marateng'. ng'ama dichwo kogonya gonya long ming'iyo ogwande kaka chal. To ok- iweni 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 thuol moroch. Iweni bala kama ka, baba ginene pundo kama kama diek chame pundo. Rachar thir. Ni ni ng'ama dichwo nitie Ni ni ok giwir mo. ni ok iru No, no. Miriambo kabisa. Ogwandi chalo masira to ni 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 ng'ama dichwo ni ni long'umo. Nere mano mano ok en kata romantic. Nick. Nya kanye to nadhi kanye to naidho matatu. Naidho matatu mar Embassava nadhi Njogoo Road. Ah, town. To wuoyi mane juogowa pesa. Nyoro. Ne en wuoyi ma pod tin. To orwako long. To tweye gi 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 ondi gi piny ne kuchuchu. Kuma gitweye tindeno. To orwako lawe matin. Eh? Nadwa ywak. Opete. Nadwa opete, ehe, opete. To ywaye nyaka malo mondo kik duge cha nen. Tawachni, opete ni noyiech gi abara makani. Yakonu. Ma in short in short onge gimoro wako en nono. Mano makanga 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 Aketo na wuo kode. oling' aling'a long. Aparo na wachne ni tachaka wach ni nyithindo masani wigi liet onya yanya kata onya pama. Onya kata dhira mtoka. Inyisa nyisa. Owada koko opete ne ni. Ochalo gima ne en flowered. Ng'adi choro ng'adi choro kofe opete Chika chika iti awacho ni e. To maua ka oserumo. Koro kala ne kia. Obiro light blue. Obiro grey. Obiro kia whitish. Kia obiro kia ang'o akonto ma to mae. To yiech ka tir kama, kama yie ka gineni gineni. Tir kama oyiech. Mayo nyathini timo ang'o to bo ong'eyo ni gini chal kama. To kaso. Okaso. Pesa to okawo Raunda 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 50 njogo 20 njogo 30. to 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 en duk sere. Yane lichna. Long to twe gi piny ku. To seche go to ni pesa ema otiyo ma bo okawo kuom ji no. Pesa to Opete ne ni oyiech tir kama e wang' gine no tir. To lil bo lil, kala ne bo lokore. to en kijana. Kijana, Ah, tich bo otiyo oloso ga pesa kanyo ga. otonglo maduong'. Owada, awuo kenda mamiyo wang'a. Natimra nade? To ing'eyo ni kare be kapo wang'i gi pachi oseketre gimoro, nego oloko tiduogo megi. Iwe koro iwe koro kar mondo ing'i kuma idhiye ibed e mtoka kama. Mondo Ing'i- ane ng'ama gino ochwanyo. Inene ng'ama gino Ne, aziko. Ing'i kata ing'i kata dicha koni. In wang'i siko kwayo duogo mana koni. Koloro mtoka nokawo ji. Eh. En ma pacha ni kuome. Eya gima naneno. Omiyo chuo nyaka bed maler. Nyaka opete ma iye no. Ka en dichuo man gi dhako to awuoyo gi mon. Ong'iewo opete ma white, rachar, mondo ing'e lerne. Chuo moko nitie ma koro opete ma rachar komiyi ni luokne. Otow, boy kuoto owe ni dhako modhi e ginene. Monthly period omera. Koro dwa ni chuo bed maler. Nerea, idwa ketowa gi tabu maneno. Iwacho ni mondo wakaw ang'o ma white? Sirwaru. Opete marachar gi ng'ama dichuo. Nerea mano ng'ama dichuo inyalo yudo achiel in a million. Ng'a dichuo ah, kanyo to kanyo to koro wabugunyre kodi. Kanyo kata ok abi yie kodi. Opete Tiende ni nyaka in be luoko gima rachar tekni. To in be mipuonjo ler ka. Ah, koro koro mar maroko marambulu ni olil. Dongo ler. Gima temo wacho gi rachar ipimo go lergi. Ah, we upimonwa hewa gi ler go. Mano koro ok wadwa ni upimonwa hewa. Gima onyiswa ibed maler kata marateng' to loke obed maler. Mayo rateng' to kimiye to higni adek kapok onyume pi. To en gi dhako. Akia. Ah, megi ndik rumo mopete pok owe kete piny ionge dhako. Kwani is it a must ni dhako nyaka koro luokni gino keto oko? No, donge Dhako dhako idonge kuma ang' uninde michiwe bedroom kani. Donge dhako osemiyo pete ma ng'ero ong'e ni ah jaoda ni ang' orwak ma kata kata oketo nigi kamoro ing'e ni ah koa e baf to morwako chande oluoko. Donge akoni chwo moko jendeke. Imiye to mari akoni adwaro. Oger yani oger ma kama idwa kete ikia. To koro koro ogodo nyaka loko ka nyaka. In minyisa gima rwako. Donge an mayiero mara ma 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 dhigo. Ni an ma odo lil wuod ma gino osebudho. In ema ing'e ni osebudho e denda. An marwake dak awinj kobudho. Oyie lweny. To mano noyie lweny e gima orwako gima ler. En ng'ama dichuo oyie golo lweny e gima olil. Fulani odeng' gima Chwo olil. moko richo. To vest. Ing'e thoth chwo ok rwak vesti. Nere ng'a dichuo nyaka rwak vest. Awacho ni chwo moko ok rwak vesti. Ah. Agoge ni e. Agoge ni. Oyugno ka sweta nani. Be koro king'iyo. Moko be sunga omako oyugno kamano. To kifungu ufungo achiel ariyo adek. Adek no ok ofungi. Aka ma ok ofungi, ma ok ofungi, ma ok ofungi mondo ji one gik mopoto e agoge go. Onego tim nang'o? Hapana. Puonjane kanyo. Nitiere gima ok owinjo ji ne kuomi. Kaka konya neno nyathi cha ka gino yiech. Maja ma ma maja maja ka bang'e odong' nono ma. Ing'e ni ok oyiech ni oyiech tar. Oyiech. En oyure. Ehe, kar ing'eyo. Gima oyure, okay. Eh, eh, Gima koro oyiech. use moko, akia ni use kama ne wuode noume. No, ma, oh, you know, it's not a laughing matter. It is a laughing matter. It's not a laughing matter. No. It's not It a laughing is, it is. No, mano koro crisis. Mano nyaka koro waluong buche machuo. Mondo wane kaka tang' kony. Nikech ai koro ka bang'i odong' nono tikasi ni beba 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 beba. Gine kamba botwe kamba moro machalo ma jojeshi moko mating'o moko ma matek gi. Otwe nyaka yani gi piny ku piny ku awacho ni adiera mar maler. Piny ka to kudong' pe. Lew chunyi marach. To ywayo gine gine moyie moyoyorani. Bo ywayo nyaka malo. Moywayo koro. To en beba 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 beba. Wada. Raunda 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 30. Njogo 20. To njogo 20. Kikawe 20 ng'iewo kata mar mutumba. Awacho sa gi chunya. 20 wa haraka 20 wa haraka 20 wa haraka. Ngoja ngoja beba beba beba. Tibebe tudu. Lakini gino ng'eny gi gino ng'eny gi makanga. Gima wacho no to ong'eny gi ino conductors gi. Gino ng'eny kodgi. Conductors ok ler. Akia gima omiyo. Ai nodhi omigi law moro kama maroon. Gino gino komondi gido ma moserwak ga arwaka ma ing'eni Mojony modolore. Koro ochalo pien. Eh, ong'wony ga. Ong'wony ka pien motwo ne e. Koro iyudo ka ku oting're malo nyondre onyondre. Koni endi odong' matin kifungu moko be odong'. Gino orwako e wi moro. Boro orwako uniform. Orwako e wi moro, long be orwako e wi moro. Ng'ani ofundore ti. To en kamano kaka nochako saa 11 nyaka ang' saa 4 otieno. Kendo kiny ochako odonje mana gino. To kiyudo moko masoyo gimoro dhoge nyom nyom jo. Piny obuogi. Mogoka. Eh! Ma iluongo ni jaba. Okech mulo to gige gigo. Akia ni mache sa e, e design de. Iluongo ni jaba, wach ni jaba. Jaba no. Eh, iluongo ni jaba kata iluongo ni ngiai. Ngiai. Eh, mano ni eh, ma jaba kata chai hiyo ni ngiai. To ngiai gino ni kiyudo akia ni gicha ketho wich jowadwa. Opong'o go dhoge to diro njugu to diro soda to ka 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 anik ka. Dongo dongo mano miye steam. Ah ah kata miye steam to ka gicho opong'o ka. Dongo chiemo. Gicho wuok gi ka to wuok gi ka to as. Jaba jaba isedhi e base. Adhi e base. Isedhi e base ma Mogoka. Oh mano. Aizi ya nini area we wacho gima wuoth kuonde gi mondo ine gigi mondo koro ibed beda gi vijana e base kacha chande. Koro kod mbaka. Eh koro koro uchapiana. Ngine koro mbaka no tunachapia tunachapiana. Koro gibro mi mtaratara tibe miyo gi mtara. Ineno. Koro kineno ka gichamo ga mugo kano koro e king'e gima gino en. Iyudo ka bang' dakika moko kanyo to ng'ano koro gino ginya koro chako make. En mer. Koro pimna Java ukia Muguka kia nda kia ang'ono. Ok Java. Wan wan kod en Java. Eh, en Java lakini iluongo ni Mogox. Neno, eh base ma Mogox kata Java kata jomoko luongo ni Ngiai, mago koro gin mag mtaa koro. Koro an kod penjo. Nitie moro ma ka ng'ato oketo to lembe ni iwe ni yamo nokuodo higa adek mokalo. Mano koro iluongo ni mano mano koro en mira. Ing'e nitie mira. Oh, Nitie gipogore. mira, eh, nitie mira ma iluongo ni kangeta. Ineno, ma joma ng'eny luongo ni veve. Ineno. Koro veve no en ema mineno kipielo ne icha. To pong'o ku. Eh, to en ing'e ni koro inyame to opong'o lembi koni. Mogox en to en it yien ma fresh moro ma matindo tindo cha. To mogox ing'e ni en gi steam moloyo. En ema idire gi njugu. Gite inyalo chamo gi njugu lakini mogox gi njugu to Gi ok sa donji. tam tam moro tindo biro luongo ni gomba. Eh, gomba no amda mano en big G, tinde big G onge gomba. Koro veve, gomba, miraa mago te gin gimoro achiel. Ae koro nitie koro jaba, mogox, to inyalo luonge ni ngiai. Mano koro en mogoka. Okay, koro mano ema wuok e dhogi ka gichiemo. Mano mogoka no endo en ma en moyot. Oyot en kichame to omeri piyo piyo. Koro emomiyo gicha dong' e kata nyaka dreba moting'i akoni ajowa to koro Nyasaye. Ok opar ni gimoro odong' koywe kata onam. Starehe. Starehe, kila nyani na starehe yake. Gino pok in isetiyo gi mogoka. Wapi? Isetiyo gi veve? Wapi? Bas koro in weya. Wan ne watiyoga gi veve ma time iluongo ni gomba. Koro in ing'e ni en to en mineno ka samoro ichame koni intie gi ginene, intie gi njugu moro midiyo kata tropical sweet cha. Ae koro ikawo soda, ikawo soda titucho chuny soda. Soda be in mana ibude go matin nikech ing'e ni otuoyo gini. Samoro nyalo bedo gi pi koro ibude go. Ok ing'e ni en to otieko nindo but omiyi steam. Koro unyalo bedo abeda kaendi to koro uroroa. Ing'eyo. Yani ma story tu. Ema ma story kamano e base, e base kamano endo. Ema ka driver driver mang'eny mag otieno tiyo gi mira nikech ogolo nindo. Ok inyal nindo. To sele to atema, yani yani sama koro ibiro golo, ma koro ing'udhe. Nikech ing'e mira be ok muony, ing'udho. To pige cha? Mira ki en ema gima inyamo, en ema mos, obiro To pige no to imuonyo? Pige no nitie moro manyo mimuonyo. Ming'udho machalo machalo oko mar machalo oko mar mar atudo cha. Koro nitie kaka itiyo gi gigo. Koro in ikia, in koro in make ameka sentiment na mari ma blanket, lakini gin gik ma by the way en gi pesa. Gino en very costly. Eh, jayando moro nodhi yalo Meru. To wach ni en kogola yalo, to adhi loko and mira. To eh, mira. To penjo ng'ato niya, nyisomna muma mowacho ni mira richo. Onge. Mira nigi pesa, adhi loso mira, adhi loko mira. Mira en kata export ma serious kabisa. Kata sani endi Kenya nyicha ne export ga e Somalia mira. Kane olor export ma kuro nye wan gi tabu seriously. Koro uru nyodhi ma giseloso gi jo Somalia ochako yawe. Sani koro mira dwa ga dhi Somalia ka. Mikele ma gari makele kende. Konyoni to gima yudo clear. Koro veve en gima ber, ok en ni en gima rach. Koti kode maber, onge gima rach ma koti, onge gimoro ma kotigo maber to rach ni neno. Gima temo, ing'e ni chutho awa we ler. Gichak we ng'ato bed maler nyaka ka. Koro joma ong'e tiyo kode maber, ng'ima ni sale umetema ti brush. To kichak idoge, ibedo kata 3 days. Ai kendo kibojo idoge stima, ni koro onego itiyo gi veve gimoro kaka 2 3 days at most in a week. Nikech bende o weekend nyaka lak. Oh. Kitemo tiyo kode, tineno ka leke bo chako sonyre sonyre, kitiyo kode aming'a. Ka leke ng'ato ko sonyre regra rega. Nitie en gi chemical effect moro kanyo. But kitiyo kode maber to bo dong' adong'a maber. Iweno gi leke wa nitie te. Onge gima nokethore. Ng'ama noneni kichame, koso ma to koro imoro imbaka. Nerea, an adongo e mtaa. Idongo dandora. An an homeboy. Ni mtu wa mtaani. Koro gik moko mang'eny gi te ne watemo ariyo adek mo be almost onge gik moko watemo nikech man is the way we grew up. Koro onge gima inyalo wacho ni koro an ok adongo ok adongo e suburbs kaka Kileleshwa kuonde gi kia Karen kia kure. Wan wadongo e ghetto. Ghetto life. The hard way, the only way. Ineno. Koro gigi te wakadhe. However, wadok e ler ma chieng' wabro go mbaka ni chieng' moro kamiyo jodak achana my history. Ng'ino ok ging'eyo ni to history magwa chal nadi. But ber, everybody has a story. Gima wacho maduong' ahinya kaendi en ni ler. Kata gigi tiyo godo, nyalo bedo ni stare mari. Iyudo ka be joma ng'eny matiyo gi veve ok gin jokong'o. En kong'o en mano. Koro mana kaka jakong'o be, kimadho kong'o tiduogo kiler, tibiler ei kongi no, it's just okay. Ng'ama lawre kodi onge. Gimoro mitimo, titime maber. Mok ichwany ng'ato, ok injawri godo. Ing'e ni kata nitie mbaka minyalo goyo tigoye maber. Igoye Ok ohiny maber, ng'ato. ok ohiny ng'ato. Everything mitimo, itimo with some moderate level. But ler mari to onego bed ni en paramount. Koro joma chwo ema kawuono ni iketo nyong'ong kuomgi. Isewacho weche mang'eny ahinya kuom joma chwo. To joma chwo gi kiwacho ni vest mar ng'ama dichuo, onego bed rachar kose kala mane? Chutho, kala mar vest to en ga rachar. Ati ni nyaka marotenge. Ah, marateng' to ipimo go wiyi. Ma ikunyo ma ikunyo go gold ma igo go jogo jokunyo ma makunyo gold ma Makalda kod Ganso Migori kucha. Rwako mana marotenge go. Ok mano to orwako nikech odhi e gold. To kotieko to orwako rachar. Koro vest onego bed ni dichuo rwako ma rachar. Ema nyiso ler. Ma ma kogonyo shati ni to vest rachar. Asto ka en gi dhako to keto budne bang' gonyo tibude. Ing'e ni gima obudi iluoko yot. Ochilo wuok piyo Aeto piyo. ong'arisha. Koro joma chuo ling' aling'a shati maonge vest ae uru. Ng'ado chuo neno wuotho gi shati lilo ma shati kwadhre kuome ka bandera ni. Ni ko sweat ni to sweat te dhi mna. Nikech ber Moke, moke. Ber vest en ni kata kapo ni sweat. Vest chalo kamis. Obro absorb kata mna sweat eh. Koro luya ok dhi ni e law. To An aseyudo joma chuo nik. Ma wang'e ni ma thiwo to ok ong'eyo ni gino lil. Koro chi lil ka ok idwa loso wuoth kata gi tissue kata gi handkerchief ywega go wengini matungi. Eka iduog iywe magi. Ithiwo ang'o? Kawuono be kawuono be kawuono be iketo iketo matek omera. To donge mon nyocha kwera ni ok alwer chwo. To sani be ok alwer gi napuonji gi puonj aler. Koro onego iwuoth gi tissue moro. Kata handkerchief ma siling 10. Iywe go Koro wang'i. siko go ni. Koro wang'i ok nen mochwero pi mar iwuoro ni mo nodhiye gie to be iwuoro ni otimo olap thuol to be kore gi gunde. To donjo donjo ni goyo kamano mano mano wuon baby obiro. Ukasi ma kata ka un e kanisa. To samoro be ukasi ma samoro un me mitoka. To wang'e to thiwo. Olich. Lakini donjo kuom chuny machuo ahinya. Mano ma ok ber. Ang' opuonjo gima kaka ji bet to koro in donjo kuom ma koro ok ber. Ma en too much. Iwenge gi thiwo. To koro ma koro wang'e thiwo ni. Koro gibithiwo gi Iwuono chwe be koro gigo golo pi mag luya kata mo. Awe koro akia. To ng'ama dichuo rwak nanga ni kwa wuoyi wach ni yawa Nyasaye konya jaricho. Wawuoyi wach madwa wacho. Wan gi chuo mopete ok girwaki. Korwako long, ok ing'e ang'eya long kaka urwake no. To iwe ni thuol ema oketo e nangane. Dende no iwe ni thuol. To ing'e no pete konye, gicha dolore maber, beto maber. Ng'ama dichuo rwako pete to molosi, ok moko ma nitie pete moko ma tiendgi obedo ni. Iwe ni tuono mara obedo ni. Rwako pete mandisore, moko ming'iewo mondik ni men's ka, tiendgi ka olosi tiende ni maki, koni maki, to koro kata irwake to ok ichal thuol. Nitie chuo moko ma koro ok long to iwe oting'o thuol e mbele ne ka. Hey, rwakri maler. Wa, ok ang'e ni gini dhi chalo kama, ma ka koro mae, ma gi, ma to be moko choka kel kendo. Ito ng'ade chuo mane matang'o wuoth maonge opete ne reya. Awacho ni gima ng'eyo, Muma wacho niya, ne wan wawacho ni gima wang'eyo kendo mwaseneno. Ne wamulo gi lwetwa. Mano ng'ane wuoyo, Johana wacho noneno Yesu momulo gi lwete. Koro an be awacho ni gima aseneno. Ing'e ni an kansila donge? To an pastor, to an padri. To an jayalo, to jatich Nyasaye. To an min nyithindo, to an gi jaoda. Koro nitie gik ma kawuotho to anono mang'eny kabisa. Kata ka ling' to aling' aling'a, lakini gik masomo kawuotho ng'eny seriously. Kichiemo na rad gi lweny machal kama. Kuom gima kam, kuom gik misewacho te. Kanyo itieko bura ni ati nang'o? Ni iling' aling'a long'. Kae to ing'e ni koro samoro thuonde ni obet nyaka konchiel. Koro nobedi to gini mane koni. Nobedi gini hapana. Rwak opete to mondisore moromi. Ok buoga moko mag kinyasa ka. Rwak opete miluongo ni Mago, opete. mago to mage, mag Nitie moko ma dichuo orwako to tiende ni. Koro ok ogeng' gicha ok ogeng' thuonde pod ringo aringa. God. Okay. Thuondi cha owinjo dol. Okay. Kapo ni mago gin ler te to kawuono iler gi kawuono gi rwakruok. Kawuono nyiso gi gi te manye boxer moro ma fine. Eh? Ok lak ayana. Matiende ma dhoge chalo dho dho ndoo. Manye boxer moro. En ing'e ni kidole thuondi cha ok dolre. Koro nere ni kodu gi nere nere inte inte magi te magi te ineno e kanisa koso ineno ka Donge anyisi ni an janyuol to an bishop to an jayalo to jatend ji to an kansila to kia nade nade koro an gi dichuo be koro ing'e ni kawuotho to gik masomo ng'eny wiya ni ting'ore manyalo muoch lakini ng'ade chuo kilikawo long miling' aling'a ti ai itwe itwe kamba tiwuok tidhi ok wuothre ok inyalo wuotho. Owuotho wuotha. Ah, ok wuothre. Thuole ma koro timore ni. Ok wuothre Nerea, mano gima mano gima wiyi okethre, mano sama janeko e chiro. I'm telling you this, this is a truth mawachoni. To long to kiomo kata ni ing'ado mtaro kamoro ni to malong'o iye. Ok yiechga. Joma kamago be Nyasaye ong'eyo. Ok welo. Koro ikwe ni wabed gi opete maber, wabed gi vest marachar, molosi. Vest marachar. Si, mondo mi to long. Gima miyo irwako go opete we mondi. Gima miyo irwako go opete sie sie kuom joma nduki. En mondo ogeng' gicha cha. Eh? Kirwako opete momako bamni to gicha bet gi kwe. To sama irwake moro ma, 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 machalo mako ma nyithindo gogo mpira e skla e pap ka, to onge gima itimo. Long ka dichuo orwako, orwak long molose, yani ma ing'e ni kata irwako pete maber to irwako long morwanji, idhi yudo mpira moro kokuot ka, mipira. Wa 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 wa. Eh, kawuono tek manade. Mm Opira opira be ni ka. Eh, ka ka kiserwako pete maber to irwako long moridi to ang' iyudo ka mpira Eh, long long modwa kasi. Eh, iyudo ka mpira okuot ka. Koro kata kiwuotho to jomoko nyalo wuoyo kuomi to ok ifweny. Nikech mpira okuot madwa muoch. Koro nyaka irwak gima olosi maber, ok igin ahinya. Eh, koro ing'e ni nitie long ma kirwako opira no ok nen. To mano long moruwe to long maduong' ahinya. Maduong' ahinya be koro chalo Ma koro ijoko gi kamba. Mano be koro chalo ng'ama owuok e mocha, owuok e gini kaburini. Ng'e ni joma otho ni rwako ni lewni madongo. Ng'ama otho ok rwak law morome. Ah, donge ok obi duogo nene go. Odhi go chuth. Wa, so all in all, ng'ama dichuo onego orwakre maber, mondisore to ler. Mano e gima itemo puonjo. To molo ahinya, rwakruok mag lepo ma iye onego bed ni gin rwakruok ma owinjore makare. Ma bende ok we ji ka ji moko ok ni gi comfort. Ehe. Eh, to Ng'ato dhi ma wiye koro paro gik mang'eny mane ok owinjo par to kuomi to be okiayi. be okiayi. To ka in gi nyithindo gima kamano bende en gima rach. Kata ka in e Kelo dalani, wich kuot e ot. mago gik makelo E wich kuot e ot. dala. Onge wach, kawuono warie ronde joma chuo. Ler gi rwakruok en gima ber. Iwacho ga ni cleanliness is next to godliness. To gino osebedo ka thagwa. Wadada mang'eny ywak ni dichuo man godo kobiro socks kende mogonye e ot. Kane nitie chak ma nyathi kanyo endo ma fresh chak lokre mana mala. Ok ing'eyo ni soksi Watieki. Wadhi kotieko. nitie chuo moko man gi tuo moro mar tielo cha. Koro kata korwako soksi gokinyi, koduto nyaka kethre nikech tiende chak idonda. Eh, mano to ok anyal blame to chuo moko bende fake. Korwako soks achiel. Watieko. Socks be inuoyo. Inyalo manuoyo be. Nuo socks. Moro nyocha chiege okone ni to kete gima dung' no oko. No, gini ema kelo chiemo michamo ka be omiyo inindo e kitandani. Go out, we gino donj ot. To socks socks ojorwak machal nade? Gini seche isebedo nga koro njawo joma chuo. Socks orwak machal nade? Your choice. Eh, your choice. To socks mama kirwako kigonyo wuoche to um socks onge te. Ah, ah, mano ok soksi, mano taka. Ma kiwuotho ka en ka en wuoche mago mawuok mawuok to tok tini ni duk to kore kor Eh, tindi to ting'o soksi. Ombong tindi orumo te. Mano ok soksi, mano taka, otere taka. Opuonju maler kawuono joma chuo. An kawuono ne antie kama igoye ji. Injo ka awacho matin. Joma mine modak kodu, magi ema gineno te. To ging'eyo. Omiyo ka gigolo maendi ma en bura mong'adnwa e kom ma joma mine, to wayie ayieya mondo mi obed kamano. Socks, lewni ma iye, opete, vest, rudho lak, luoko tok it, Gi dho um ka. Eh, gi dho um to kia gi lielo yuoth gibedo maler gi lawi moro mondisi gi long ma bende ok ne koro dhoge chalo likembe ahinya long koro likembe ma in ijoke mana gi kamba koni kamba be chalo dhok chiende gweno koro mano ok en rwakruok makare kuodo wiyi kuodo wi chiegi kuodo wi nyithindi rwakri maber kata ma gi law achiel nyalo bedo mondisre gi law achiel to pile ndisruok no en gima ni kare nere atiek chenro kawuono ang'e ni chwo bro gochoni kaka idonjri kodgi to tiek atieka chenro Wago erokamano ne Nyasaye. An Bishop Nerea Mbewa mawuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan e kanisni mang'eny. Yie ikawe nambana ka in kod wach. Wabiro wuoyo osiepna. Nyasaye ogwedhi. 0720 40 39 13 nono abiriyo ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek Nyasache ogwedhi. Nikech kawuono oliela oliela abudha maonge kata mana pi ilieli maonge pi ma imiyoga ni kunyelewa bila maji ma kawuono olielwa proper ok adwa wacho weche mang'eny adwa dok mondo ang'ira an awuon abende adhi agora ane ng'ama dhako ibe ng'e ni ka chuori nigi dosari ma nere owachogi mondo walos kanyo en mana puonjruok onge matek to en mana dak achana mano e kaka idware an nyinga kaka ing'eyo pile en Okelo warom kendo e kinde mowinjore.